matayo tuke mag tennis pachoka mano Tennis Kenya kod mano matayo tuke go e piny France mano French Tennis Federation odonje winjruok matiyo kanyakla ka winjruok makamano igeno ni dhi yawo yore ne jotuk tennis ma pachoka e pinje ma oko. Winjruokno dhi miyo jotuk tennis ma pachoka thuolo mar timo orako e kuonde ikruok manyasani e pinje ma oko kendo yudo thuolo mar tugo tuke tennis e pinjego. Jopuonj mag tuke tennis kod jotend tuke go ma pachoka bende dhi yudo thuolo mar tiegruok makare e kuonde tiegruok madongo dongo. This opportunity is a once-in-a-lifetime opportunity, and you should never take it for granted, because the people out there who'd want this opportunity and some of them don't get it, so we'll have to utilize this to the max. As Tennis Kenya, we are looking to put up a public facility at Kasarani, and the best way to do it is also that we do the best courts from the beginning. As much as in the medium term, we'll start with private clubs, which they have hosted us for almost 100 years. So we can't say that they have not done a good job. They have done a good job so far. So looking into the future, we need to do our own public courts, and when we will be doing them, we will start doing them the right way from the